Kosore ni jodak e ward man North Kamagambo e sub-county Marongo e county ma Migori yuago rach mar apeyni ma giwacho ni osethiro chenro mage mag dongruok e gwenge makono. Jafwambo marwa George Juma nigi ler ewi wachni. Apaya mawuok Nyariro nyaka Ofuonge na chiel kuom apeyni e ward ma North Kamagambo, Moganda ywak ni sani koro ok kalre kendo thiro chenro mag dongruok ma opogore opogore. Jodak ma North Kamagambo wacho ni rach mar apeyni ma oting'o mano ma Nyariro nyaka Ofuanga osimiyo gibedo kod pek e yudo thieth, timo ohala kod dongruok mamoko. Rach ma ka wan gi jatuo to haya matenga matero jatuo e lam. Ka gi lam en kata nus kilomita ok rom. To wasego koke yorne. Koro wadwaro ne joma usika gi yono los yone. Kaka koro koth chweni. Yo midhi adhiya mianga kae. Kapok itunde lam. Onge kitunde lam koka in gi thuolo. Kata ng'ama tuo man osiptal kitero otieno. Konyruok onge. Cha pikni go ji ka pielo ka mang'eny jisiko gore piny. Kare. To gitamore loso nwa yo nekech ang'o. Wawinjo marach from Sare to Kuna. Kikao customer ok inyal chopo mapiyo. Ilor chako idho mbele. Wakwayo gavana ni mondo obi North Kamagambo mondo obi one gima timore. Kata ka ng'ato tuo mondo ikaw ng'ato mi gol Sare kiluwo ka Nyadgiro kidhi nyaka Ofuanga yono ok donjre. Giwane juma mokalo ne giting'e wigi ringre achiel kuom jodak makono e kinde mane ogole kar kano ringre ka itere pacho moto nik mare nikech rach mar apaya muwuok ka Nyadgiro nyaka Ofuanga. Wan gi maiti ka. Maiti wating'o ko Sare nyaka ka to Sare ka en nus kilomita. Koro wadwaro ne ng'ama usika gi yono bi olos yone rach. Karaj kata sani dongi ne kayo dhir ma japiko moro ka. Kombe ma donjo ka tamore donjo. Jodagi ma North Kamagambo ni moko mapeyni gi maricho osebed ka ipayo Koten County ma Migori. Kata kamano bedo ni koro osebed ka ole maram apeyni go sama koro koth ochwe to koro gimedo kethore kendo koro ok gikale. Kani ioro tingni ni payo tok pa gigura gu ora kuondegi to dong bugo kata lo mayole onge. Koro tingni mioro ka ioro gi government kosi ioro gi kansinde kosi ioro gi joma nade momiyo para ni chala ka tingni kata nyonyoche ka tingni oringo ka to ne ka koro para ni chalo koro ano kwa serikali ka gioro tingni malongo mapao para maber. Kamoro no okel ka ogolo kokoto moko mane okel ka to chuodho ni emudo. Koro dagi kel kokoto to giket nwa yo to yo bed maber maka ng'ato ringe ga pigo to ok guluar. Giseyo jotend siasa mobedo biro ka koro chiwo mana singo ni biro loso apeyni go to bang'e ok loso apeyni go. Waseloso kata proposal wadwa luongo Garambe ka onge ng'ama dang' lose mondo jok moko miwa kata maram kata tipni moko 10 walos yone. Kamano. Yone chando wa mok ber. Yes. Nyocha wan gi jaduo moro tuo ka wahaya matenga mwatero lam. Ang'e to ng'ama ochung'ne yone MC to tinde waonge gono waseweyo chon en oringo. Koro wakwayo gavana obi mondo or ng'ato mondo bi one yone mondo wayud kwe ka jo boda boda. George Juma, Ramogi TV, Migori.